mawakili. Karibu sana wakili, songe hivi. Alright, wapi makofi ya wakili tafadhali? Wakili, ini ngama thuon luo, kendo wamor mar bedo kodi odhiambo makawuono. Wakwayo mondo ikwongi mos jopiny kapok wadhi mbele. Yaore uru. Joleje mamoso no yaore. Kija elejo to moso no yaore. To kija Anglican to oimre. Ano ka joleje mang'eny godoka, an ajalejo. Mora ahinya kuom rwaka kendo bet gi ogandawa mondo wanyeri. Ngeni samoro ji ok romga mondo nyeri. Nyiero ni ben therapy. Kinya bet ni stress ma Nairobi ka negi to kumidhie onge, kumitimo onge. To nyiero gi kisungu, jok ma kisungu be tek understand. Mondo chake kisungu bi translate dhogu. Eki loke bi winj jok gima ne en. Iwinjo akoro stress be pod medra medra. Lakini kibiro kuma simi oluongo no artist ma ng'eny kama ifeel kaka rachunyi gonyra gonya mayot. Wiya wil ga wakili. Sani koran man ONAGI. Abudho mana go gandawa. Kamano. Asante sana. Wapi makofi ya wakili tafadhali? Wakili chien kacha ne waneno check igon wa kwaya moro, igon wa kwaya moro mbele kome kacha chande. Ngeni mondo mi jogi ngeni enin. Teme ane matin, teme ane matin. Mondo mi jogi ngeni jogi nyawacho niya, macha ne okwa kili, macho wadgi. Kura awache kendo. Anoe. Ni piki ponki paka mielo di. No, twende pamoja. Let's do it together. Ngamonge were. Ngamonge were. Ngamonge were. Ara ngamonge were. Ere jawer. Ngamonge were piki ponki. Piki ponki paka mielo disco. Wakili ang'o momiyo gik mane wacho mowero kateno luong ni Otea? An jogi mag luo. An gima nyiso ni jogi mag luo noidha. Iluongo na Dede. Dania Dede mane jabilo. Oidha bonyisa ni Willis gimoro ni chien kacha. Gimoro timre kacha wuone jogi e yo ma jopiny dhi neno. Kapone gikwalo gi Raila ni. To japiny ema bro amua kanena adier kata miriambo. Nawacho gi jogi gate. To jopiny bende no neno gima ne dhi mbele. Omiyo sani kata kineno ka piny dhi. Jopiny boyie gi wach na adier. Ke jopiny man ngeni bura kiyalo bura kino kil. Nitie ji ariyo miwuoyogo. Iwuoyo gi judge, tiwuoyo gi ng'ama japiny. Kech kura mane yalo en coach japiny, ok en coach judge. Koro kitimo case e yo ma japiny oneno, ten bo ng'ado bura ni kucha to ka ng'eyo ng'ama noyombo kurani. Kada ng'ama noyombo kurani no kwale. Jopiny mang'eny nowacho ni kurani no kwal mar Raila. Mane gima nawacho. Koro ok en Otea. To en obvious. Ji seneno ka sani piny chal. Be piny ni kare adier kata kong'iye. Piny pod yom. Wow, thank you so much. Wapi makofi ya wakili? Tupige makofi. Alright, thank you so much wakili. And of course we appreciate for taking your time from your busy schedule on the debate Kodwa. We would love to see you more and more again. Thank you. Thank you so much. I really appreciate. Tumpige makofi. So right about now,